diera remba iminyiedo ka ng'ato ng'iewo rangach to koro jamni mokwal to koro inyiedho king'iyo kanyo ka ng'eyo nyoko Ramogi wadhi nyime. Piny owacho kokalo e bad migawo mochung' ne weche mag dongruok alwora mar hoho mar Kerio KVDA ochako chenro mar kunyo yewni e kindeni ma igeno chwe mar koth mar El Nino kaka yor konyo jopiny makono e yudo pi mar jiwo pur kendo tieko gwandruok mosebedo ka ilaro kuonde mag modho jamni manok e gwenge makono. Chenrono ma itimo e gweng' ma Maondoto Samburu West igeno ni biro konyo oganda jo Samburu kod Pokot yudo pi kendo kelo kwe e kind ogendinigo ma osebedo ka ok modhre pi e kinde mokalo. Jatelo maduong' mar KVDA Sami Naporos olero ni gichano mar kunyo yewni mathoth e tong' mag counties ma jopith jamni wuoke kaka yor jiwogi mondo mi gidonji e pur kaka yor kedo kod nok mar chiemo e gwengego kendo jiwo kwe e kind jopiny. Kuna manufaa mengi kwa sababu inasaidia watu pia kwa maji kuchota, na pia inasaidia wanyama na pia wanyama wa pori. Kwa sababu zamani before kama tulikuwa na hii maji tulikuwa na shida mingi sana. Tulikuwa na shida ya wanyama, pia tulikuwa na shida ya What is important is again the issue of conflict management. Most of the conflict that we experience in this particular region is because of livestock keeping or the big stock. And you are thinking that if people adopt a sedentary life and go to farming and more importantly crop farming, then it will reduce by a large extent the issue of cattle rustling in this particular region and support or assist the issue of coexistence and harmonious living among the communities within the Kerio Valley. And when we have vegetables here now, so these vegetables end up in the kitchens of these women and the children consume vegetables. So I think this is an approach that is really encouraging, whereby we are also creating food security. We are also putting money in the pockets of our people